very key. Wakeini magin jokanye riwruoge ma ok mag piny owacho makelo ratiro mag aluora e kaunti ma Homa Bay kata makelo rito mar aluora e kaunti ma Homa Bay nowuotho kaluorore e boma ma Homa Bay ka gisundo mondo mi jogo ma lokruok mar kor lwasi osekelnegi midhiero mondo chul e kinde ma piny ochokore e romo mar 28 kata COP28 e boma ma Dubai e twak e wi weche aluora. Wakeini go chwalo duondgi ne riwruok mar piny mangima, piny owacho mar Kenya kaachiel kod sirikand kaunti ma Homa Bay mondo mi giket maino e chulo jogo ma oseyudo midhiero kaluwore gi pek ma ikelo gi lokruok mar kor lwasi. Kokalo e riwruok mar Women's Empowerment Links Lead, wakeini go okone joma mine, nyithindo kod jogo modak gi ng'ol ema thoro yudo lal e pek ma ikelo gi lokruok chal kor lwasi. Joining others in Dubai as we localize COP28, we've realized that some of these events are usually held there, but the community never get to know about them. That's why we've chosen today to join other women all over the world and women and gender constituency and UNFCCC to say that we want climate justice. Homa Bay en achiel kuom counties mainyore atama malo kologore kod lokruok mar kor lwasi. Kama wantiere ni king'iyo maber tineno ko wan gi pichni mopogore opogore. Pichni mineno gi gin kuonde ma inyore kata sani mwawuoye kodini. Ma en Chuowe beach. Ma en aluora makare office man ofisa monimo. Magi gin mier makata miyo ni nitiere ka. Wawacho mine ma onge gi dichuo to kendo iyudo ko ode omukore pi oimo, puothege oimore, kendo puothege be pi onimo. Koro chopo kuma koro sani ok wawach ni lokruok mar kor lwasi en wach mar hinyruok kod aluora, to mak mana ni koro chopo ni en hinyruok nyaka mar paro. Tutazamwe na macho ya huruma na ya rehema, kwani sisi tumefanyiwa madhara na mabadiliko ya mazingira.